Bati. Gimora chiel ma weke nyaka ng'e, weke en okil maber kabisa. Kendo obedo okil en bedo sense maber kabisa. To nitie ng'ato ni Maria Cuomo, mane chon en governor ma New York. Mano wacho ni kasa campaign to ji nyaka campaign in poetry. But when it comes to governance must be done in prose. En okil ong'e mano. Watchman tie en sirkal kanitie. To sama itimo appointment nyaka rangi ni jok mikelo, what is their qualifications? Giber maromo nade. Ere intellectual value magikele sirkal. For instance, Governor Kidero. Kidero is an accomplished manager. He was in Mumias, he was at the City Hall. Koro nga must be experience ma large. Kendo an investor. That intellectual value ko tere sirkal is better than ngat ma wawojindri igni parario gadek ja parario gangwen ma poko manage anything ma would go there for the value mar nyonga matin. Aunjo ko bita Wajonya Nicholas. Wajonya is one of the best engineers this side of the tropics. Ka sirikal bandinyowa onge. Tora kero bet piny mos morangone ka medo jomoko aluo machielo ariyo to jogi nyalo medo the management value mar sirikanda. Wan kaka oganda be nyaka wapuonjere ni kanyo to gima ber to wacho ni ber. Adina dwok chien. Ni mwaka mar 63 kiloso the independence government. Jaluna negi up to 25% representation a cabinet no. To namba no kako rango sanie kirango cabinet minister wan go mana chiel. PS wan go mana reyo. Koro kai manyonya sayo ochako parowa ne wayudo jok moko achiel ariyo adek. Adwaro ni mondo wapuonjre kaka oganda. Ni bang' bedo kwa seng'anyo igni 20 ma ng'ane wacho mabergi. To all politics are local. Ere kama gini osekele jowa. Kia oking'eyo wadwa en namba achiel nitie kech malak gi chonge kaluo. Nikech nyaka ing'e ni a typical Luo household. Gima ne watimo en peasant farming, bang' ka sodi nosegore piny, bang' ka fishing osetamore konyowa, bang' ka pur pamba osememore ni kimbem. Koro wan gima sani wadong' godo, wadong' ni wauso lopewa, to wang'iewo godo apiko. So mano is the only thriving sector kaluo. En sama koro dong' ni kata mana jowa nyodhi apiko gi. Ok nyal ringo ka wuok rodi ka dojo Homabay town mondo ting' jojo bati omiye 50 oyudo kaka chulo ja apiko eni lo nyose uso apiko ibro mae kisungu wacho ni wamedo impoverish jowa. Obama wacho ni for times have changed and so must we. Na kwayo wadwa maweke gi jowa majoluo ni kama sani sa ochope ne wanda mana maber 2017 jowa moko nodong' e ndara. Jowago kipimo 2017 gi 2007 en IDPs weke no chul. 2017-2018 kwa donje handshake government ne oku make any attempts mondo jowa mane odong' e ndara ka ochul jogi. Mane chandruok moko done chako timre sani. Nikech bang' kwaseno ni kare handshake is possible. Ni kare weche duto ok nyal tiek mana gi nyundo. Jogi ne wapenje kapok iwacho. Jogi ne githo e lweta ng'agini. En sama ng'anyo ne nitie confrontation rakruok. E kind ng'agi ng'a. Jabetie e kind joma ng'anyo gobila. Tiparo ni kobila ling kaka ne weke wacho cha. Nitiere gima nyalo timore. Ema nyoro waneno restraint manyo police otimo. Ma Nairobi kanyo kwa wito ng'ato, hawi marach nyo wito nyathi achiel maseno. Aparo ni magi makesungu wacho ni it is a beaten path. Mayo mwase wuothe. Wang'eyo kaka ojatimrega. 2017 adona wacho ni ne an Kisumo. Kendo nwatimo ng'anya, I remember ka wan gi senior Otiende Amolo. Koro gokinyi owuok Kondeleka, to wanda mana maber nyaka ka police ochako saa 3. By saa 4 ng'anyo no oserumo ka IBC kucho. To kan chopo kar saa 6 e kaka nitie rakruok mar tipo e kind jok maluongore kendo ni jong'anyo gobila. Kan chieng' podho tiwinjo kisomo casualties. Iwinjo ni ng'ato nonegi, ng'ani nonegi. To koro wadwaro ni mondo mi lwasi mamiyo jowa bedo statistics.
en kor lwasi manyaka watieki. Okay. Nikech ok apar ka nitiere chandruok malich ahinya e kind Prime Minister gi Ker manyalo monogi bet kanyakla mondo giwuo. Awacho ni 27 weke Prime Minister gi Ker ne nie chama. To negitiyo kanyakla. Koro kapo ni Ker Prime Minister ne nyalo yudo loso mos gi Ker manyokadho, Ker ma sirkande ne nigi chandruok miluongo ni legitimacy crisis. To kare gima mono Prime Minister wuoyo gi Ker sani ok apar ka onge mondo wares jowa e chandruok. Yes. Iwuoyo kuom jatend piny Kenya William Ruto. Yes.